Kodhi weche mag ohala riwruoge mochung'ne chiwo okumba mag masiche pacho kae ndikoni nyaka sani kwan jogo mosekawo okumba motenore gi masiche mag kodh Nino kidek kelo e pacho kae pod ni piny mokalo. Magi koni timore kata bedo ni oganda mathoth chutho mago mawuok e imbo mar Kenya kaachiel kod jopith mag jamni osebedo ka yudo lal mapek motenore gi wach pi oula mabiro kaluwore gi koth machwe mapek. Jojako nigi ler. Jalony e weche mag chiwo okumba mopogore e pacho ka jobagoro Mombasa mar twak e wi chenro mag bero yore mag chiwo okumba ne jogo makidek yudo masiche ma apoya. Innovation, after all, is the engine that propels our industry forward. To kata bang' jokor weche mag kor lwasi yango ni kodh Nino kidek chwe matek kendo kelo midhiere e pacho ka, gikoni nyaka sani kwan jogo mosekawo okumba makidek jologi bang' masira mar kodh Nino pod ni piny mokalo. Usigoje mpaka mvua ikuje uanze kusema serikali saidia. Sana sana wale watu wanakaa huko Nyanza, ile area zinaafektiwa na hiyo El Nino, na watu wale wanakaa kule kuko na mifugo wajia. And we are encouraging insurance and insurance professionals to bring in new policies, new covers that takes care of current needs. Jalony go koni achiel kuom midhieche magin godo en sieko mag jogo maonge lony mapondo eigi kendo donjore e tijegi. Gidwani od bura okadh paro mar chik manyocha gichwalo negi mageto kelo lokruok kendo thego jolony kod jomibadhi. Bill ni dhi konyowa mondo wabed gi joma ratiro mong'eyo ni profession mar insurance ni itime ang'o, maka ng'ato koso titimo ikawo ne atua mane. Koro magi gik mwadwaro mondo gol jok moko maluongre bende ni insurance professionals to ok gin. Nikech shida momako wa e Kenya kae ni joma ng'eny wuondre ne gin insurance professional. To king'iyo kata otesene onge insurance mosomo, miriambe mowacho, odhi uso gimok en adier, ka claim owuok itero claim kore ka insurance is na mano ke kaka nowachi. So we appeal to members of parliament to hasten the passing of the bill because it has been long in coming and the insurance sector needs that bill like yesterday. To kaluwore gi midhiero mar chudo makwako jogo machwalo buche makamago e doho, gikoni nitiere yore monego luw mag sundo kinde mikoni ni kod tim mar chamo pesago ma ok chwalogi ne wegi. Boto osewacho ni mondo chul, ma insurance osechulo, to wakili ema pod olingi pesano, mano koro ntiere kendo organ moro miluongo ni Advocates Complaint Commission. Monego bed ni ng'ano dhiye, odonjo ni wakindeno, gimomiyo wakil pok ochule. Koro Advocates Complaint Commission mondo ging'e adier mar wachno ka bo osechula adier, gitudrega gi insurance company. Gipenjo ni be ong'e kesilani, be nusechudo. Advocates Complaint Commission bo luongo wakilino to bo penje ang'o omiyo pok ichulo ng'atni. Ma timore sechegi ma bende moko kuom jomibadhi koni uso okumba mag masiche ma apaya mabandia ne weg gache. What we have had a challenge is people selling fake motor stickers generally, and we have set up a unit called the Insurance Fraud Investigation Unit under the Insurance Regulatory Authority, and they have nabbed quite a number of people. To get the gift to him. Kambe mopogore machiwo okumba koro ywak ne od bura mondo miyo kadh mapiyo chik mabiro miyo gigolo oko jomibadhi masani oponde igi. George Aoko,